Nyakora muke jwango yawre kino machiegno kinyuma kawuono akelo ni nonro mag gazet kamoro amora ma intiere kono kochako sani nyaka giko mare ni yudo wayo machalo nade. Okinyi ma kawuono Ramogi TV waiku ni gazet ariyo kaka pile, gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Wakune nang'o antie iye kae kirango gi pek gi bende chal. To bende pek gi de chal ni en pek ma gigo mondike igi koso gigo chalo bende ma opogore. Adhi tai kanya kigiko mare kamoro mukacha sachiel wadhi bedo ka watieko mondo mi wachak nonro mar weche mag tuke mang chako kanyo sachiel nyaka saa 2 mar okinyi. Luonga ni Cleophas Luoch wuok Kisumu kanya kwar moke nyaka sango an ka kod jafwambo wadwa Eric Okeo Kizito. Oyawra nya Cleophas chio nade achio makare kendo waneno ka Nyasaye no yawo freji mag polo koth nochako chwe kar saa 8:30 kanyo to gimotimo no maber ni kano chopo gokinyi koro no mako break moyudo thuolo ganda koro wuotho dhi kuonde gi mag orak. Ero kamana enya benti gi mathoth matimore ta enya ducho makono da warangi mapiyo nyakora mogi jwango yude ng'eyo dakika 10 mantie mbele kama mokwongo warangu gazet mar Daily Nation, dakika 10 maluwe warangu gazet mar The Standard. Sano chagi mano mar The Standard bang' warango ka okinyi makawuono to gigo mora bedo ka karango e nite mokwongo karka nitiere weche go mag neno weche mag ola bende iwacho ni debt ceiling ni bende medo mana chore malo mane pinyno mano mar Amerika mane kama kaon wachake gi pinyno mar Amerika inene malo kacha US parties in deal to raise debt ceiling mano Republican kachel koda mano bende mano mar Democrats kanyo kirange lweny mag jogo mag jochayo mie pekite mar 20 ka iwacho ni josiasa mantiere ye ka gi nginjok mage mantiere o marokak. Jatend piny Kenya bende koro wuok oko kendo uso wach ni mar handshake ne telo mamoko mantiere Afrika. En gino makare koso oyo ite mar 5 ndike kar kanyo piny ka waranga ne machielo bende Eric Okeo Kizito inya neno ka ite mokwongo ma wach momi pek toru wach ntiere kanyo ite mar 6 gino minya neno kar kanyo inya wana range anene nyakwara moge jwango. Cleophas Luoch en weche mag osuru mabende koro mako piny mar Kenya. Iwache ka gi kacha kendo koro paro bende wuok mopogore nikech wantie kinde miloso omenda midhi ti godo higa mar 2023 nyaka 2024 kucho. Weche mabende koro kelo paro mopogore kanyo mabende yudo kwet malich ahinya kowuok kuom josiasa kendo kuom jopiny en mano mar omenda midwa juogi e osara mar jotich atamalo 3 kod omenda bende midwa ni kata usuru midwa no medi weche mag modhi ma bende kore dwa no chope atamalo 16 nyiche ntie atamalo 8 mano kaka nchi juoge telo mokadho kalure kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to koro sani dwa ni mar ochope atamalo 16 magi duto dhi kelo midhiero kati iwacho nang'o modhi ka bechgi osedhi malo to gimoro amora beche dhi malo nikech mor mondo mi gol gimoro kata boma Kisumu kucho mochop Nairobi ka idhi ti kod nyamburko matiyo kod mo koro gimoro amora beche dhi malo mama midhiero ma bende koro jo Kenya ywak ahinya ka koro gi ombo kata gi sayo mar piny owacho ng'ane wach mar osuru ni malong'o. Mano ka gitie ka jocho mag osuru nyakora moge jwang piny kanyo mar gazet mar The Standard magi weche momimika wacho ni koro wich bar mag weche mag siasa ma jatend piny Kenya William Ruto kale sani ngin mage wacho ni mokwongo kar kae ochope juma makoro bende oyuda kweda makende kowuok kuom jopiny Kenya kachel koda ka jolony e weche gi mag omenda mag gero udi kata housing levy mano nitie kanyo mokwongo machielo nitiere weche makoro bende iwacho ni chieng' tich ariyo odiochieng' makiny Azimio la Umoja jod bura mag Azimio romo mondo mi girang nade kaka ginyalo chokre kendo giranga ne weche mag usuru gi ere kaka ginyalo goye piny ka gichopo kata e od bura machielo bende nitiere opposition bende mago jogo mantiere jogo magedo sirkal tesre bende koro ni kachalo koda ka johera gi gichopo kaka makoro giwacho ni ndalo 6 mano chiwo kod jatendgi bende koro rumo karang'o chieng' mantiere odiochieng' mar lemo mar piny Kenya kata National Prayer Day ndalo 3 mabiro ka mano kawuono kiny gi odiochieng' maluwe mago bende dhi bedo kacha ka irango ere kaka mago dhi bedo motelo ne kata nyasino bende mar Madaraka wabedo kacha ka warangi kama chielo bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende koro duoke siasa motegno iwacho ni active politics tiende nang'o makoro bende nitiere kar kacha mondo mi one kaka onya tiyo kod Raila Odinga bende mar keto sirkal mar William Ruto tesre ma omi peke ite mar 6 ageno kang warange samang oboke makama ite makamano chopo to nyarange mana sani gini mineno kar kae Eric Okeo Kizito magi wich bar ma jatend piny Kenya sani
nitiere godo kimeno weche go mag usuru magi mamone nindo ponono. Cleophas Roch kata kineno kaka gazet mar Standard ni okete oketo jatend piny Kenya William Ruto ka jagono man gi midhiero chunye rango malich ahinya kech king'iyo kata kako oteno tike nyisa paro ma en godo kanyo to ng'iyo ni to dhi bedo nade nikech kanyo koro weche mag loso omenda ma bende koro weche mag usuru momako malich kamae iwacho kanyo ni oyudo kwet mano moloto kweth ma keto piny owacho tesre ma bende kaka nese wacho odiochieng' ma kiny dhi bedo kod romo margi mar jood bura mar Azimio mar mondo ging'ia ni okenge ma gidhi keto marakre kod wach ma kamae to kendo wach man kanyo en ang'o. Jood bura ma Kenya Kwanza wacho ni gin kod kwan e od bura ma kochopo ni gidhi kadho chikni to odhi kadho to koro Azimio bende wacho ni kochopo kama kamae to koro nya chope wang' apaya ni koro en ng'anyo ma bende wacho nang'o odhi riwre gi mano mane otenre kod twak mani timo mar mondo mino kel winjruok e kind Kenya Kwanza kod Azimio twak ma bende koro chalo ka gima gore Luanda koro Azimio nomiyo gi kinde wacho ni kinde ma kamae koro korumo to koro odhi e wang' apaya koro weche mag osuru te ma koro okelo liete pacho ka en siasa mar osuru ma jatend piny Kenya wache kon gi koni to Azimio bende kwede gi koni jo piny bende ng'ur kamoro amora weche mag osuru gi bende giyudo kata ka jogo ma bende ndiko oganda tije wacho nang'o ni kokadho to nitiere kaka gin bende koro dhi chuno gi mar mondo mi giduok piny kwan mag jotije. Cleophas Luoch kiwuotho bende kata kiwinjo tiyudo ka nitie kembe kata bende ma gilak sechegi yudo ka ok yud tije ma bende koro miyo jotich mathoth osechungi. Mane kaka nitie kanyo koro mag jwang'e ite mar auchiel kod mano bende gimondi kanyo koro jatend piny Kenya kwayo jood bura mondo mi okala wechegi mago mag osuru ma bende dhi bedo kata ka nitiere Finance Bill 2023 ka nitiere kar kanyo koro mag jwang' isome kendo ibedo kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae. Wadano dhi e ite mar adek. E ite mar adek nitie moro mwacho kar kanyo ni mano en silent vows jogo timo arus ma oling thi magi nitie weche moko bende mathoth mantie kar ka warange mana mapiyo manyadeni miluongo ka ni Jennifer Wanja bende koro oyudo jaherane miluongo ni Bethwel Kinywa mane wach mantiere kar ka en mana arus moro ma otim ka joling thi in ka intiere kar kanyo en mana kama to koro ikono ng'ano to koro ikone mana ni an koran ka asebiro kendo koran ntiere ka mondo mi achopni odiochieng' manyoro notime kata St. Francis of Assisi Catholic Church mayudore Kiti mano county Nakuru arus no mano timore odiochieng' manyoro era pod en gima nyalo yudore Rigo Keyo Kizito ranyisi makare kaka ondika kod Caroline Chebet. Cleophas Roch ma arus manyo time kind ji ariyo ma ok winj wach to gin jogo ma bende koro giwinjre kigin ma wan kaka wan jok ma kama ok wanyal winjogi koro nyogi timo arus makende arus ma bende wacho ni kopogre kod arus ma pile mwang'eyo gin bathgi ne nitiere mana jogo ma bende ne jogo mane loko weche ne kendo ne gin gi jogo ma jonene mane nitiere kanye en arus ma bende notimre yo makare kiwacho ni notime kuom dhok mang'eny nyaka dhok mar Vatican mar mondo mine jogo ma ok winj dhok ma kamano mar mondo ne oyud weche mane timre arus ma kamano. Cleophas Luoch ne giwacho ni ayie rach kata ber wadhi dak ni nyaka chieng' ne tho poggi koro ma arus ma bende koro otimore opogre moko ma wang'eyo ga ka timre kata kimenyo koro ma arus be ma bende ji oganda ni kata jogo mantie gi ng'ol e yore mopogre nyalo timo arus koro no wach kanyo no timre yo makare ne giwacho ni wayie dak rach kata ber. Nyakoro moke jwang' yore kanyo Jennifer jahigni 23 kaachiel kod jahera ne gisetimo arus kacha ite mar ang'wen en ang'o mantiere kar kanyo ka wanene kanyo achiel kachiel ite mar ang'wen kanyo nitie wechego mag gedo to jalony wechegi mag gedo kata environmental architect mano miluongo kanyo ni Professor Alfred Omenya. Professor Alfred Omenya penjo moro maduong' kama darango mae penjo mipenjo ka en gimoro madhi kelo konyruok ne jopiny kose en gimoro madhi kelo hinyruok bende ne uchumi mar piny Kenya parono ka otime penjo mantiere kar ka wang'ia ne piny kanyo wach ma bende jalony ne ondiko bana kar kae ka ondike kar ka openjo ni ere kama ji milion 50 milion 54 jo Kenya odake to ute gigo ne ogergi kod sirkal koso oyo to do wacho kanyo ni oyo owacho gima wakwayo
piny owacho mondo mi otim obede kod chenro makare mar neno kaka inyalo gedi e yo moro makare, mano moting'o nyaka gedo estes mopogore opogore manyalo loso chenro ochan gi boma e yo moro makare mondo oganda obede kod dak moro ma ondisore. Owacho kanyo gweng' machalo kaka pipeline mantie bor Nairobi, kama nitiere moting'o ji madhi 1 million, mano kama gidak mana kanyo kar kendgi, to ute magidake bende nyamane no kama gichope. Gino mantiere kar kanyo miye peke ite mar 4 no kanyo Charles Singa kaachiel koda ka jatend migawo wechego mag lowo pacho ka Zakari Njeru mabende nitiere kar ka gilose wechegi mag gedo mag udi. Cleophas Oluoch, sani en wach mag gedo mag ute ma piny owacho dwa mar miyo ger ute ma nengogi ni piny ne oganda, to koro bende iwacho kanyo ni to kaka nisewacho ni to oganda maromo 54,000,000 gidak kuond ma kanye. Iwacho kanyo ni piny owacho chakre chon ne nigi chenro kata osebedo ka gero ute ka gi kacha ne jotije, kata jotije imiyo omenda mar ot miwacho ni housing allowance, to koro iwacho nang'o ok chiwe e yo makare nikech bende nitiere jok ma iwacho ni miyogi mopogore. Iwacho ni jogo matiyo e piny owacho yudo mana atamalo 12 kende manenre ni oyudo ute makamagi, ka moko to onge atamalo 88 onge odak e ute mag ji giwegi mana moger kod ji giwegi magin ok idak mag piny owacho gi. Koro pogruok ma kamagi Cleophas Oluoch makelo ni to koro midwa ger sani ni bende ji duto tetere dhi yude, nikech gima duong' ahinya niwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto wacho nang'o ni gedo ma kamae gima duong' ahinya mong'iyo ni odhi kelo yore mag tije ne rowere. To koro mipenjo ni to rowere gi duto te bende gidhi yudo tije kuondgi, nikech nong'iyo ni gin bende gidwa ni mondo mi gibed gi kod payslip. Koro iwacho ni jok ma biro tiyo kaji gin tije mag mijengo, mane koro yot tije ma owacho ni e gima duong' ahinya moneno kodhi loso ne jogi. Koro weche mag ot gi Cleophas Oluoch kelo midhiero e pacho ka, kech iwacho ni ot ero kochopo ni koro idhi geto bende oganda te dhi yude, nikech idhi ng'ade omenda ni idwa nong'ad te kuom ji te matiyo, be nitie piny owacho, be nitie kambi mag ji giwegi, ti kokadho tibro ng'ade. Kose ng'ade bende in gi geno ni dhi yudo utegi. To bende jopiny bende wacho nang'o ni kuom duto gisebedo ka gidak e ute ma bende jogo ntiere ma bende otimoga hola e bengi ka gero godo ute. Ot en ot, giwacho ni ot en ot, kata obed ni gidak e od lum to en ot. Koro giwacho ni piny owacho oket mana yore makare mar neno ni udi gi bono ger gi yo makare kendo chan gi yo makare. Nyakoro mo kijwange ite ni mar abich warangi mana mabiyo dakika 10 ma wan go standard chero dhi karumo ka iriko ke Kizito mana wiye jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta olero kanyo ne jogo mane pinyno ma Nigeria ne nitiere bomano ma Abuja, wacho ni odhiambo manotelo ne mano dira mokalo ni gino mane nitiere kata kowacho to ndike piny ka ne owacho ni mosruok mare kod Raila Odinga higa mar 2018 nokelo gimoro makare ahinya. Wacho ni fresh air country's political atmosphere, manyiso ni nokelo lwasi moro makare tok mosruok makamano. Kowacho ni magi duto ne mag neno ni adieri gigo manotimore e higa mano mar yiero mar 2017 ok onuore, kendo otemo kono jogo ni ginyalore ka utiyo machiegni kendo kutiyo kanyakla mondo miwacho ni jogo mawuok e anyuola madongo kata jogo matindo, wacho ni small and large communities duto neno ka gima gine sirkal mano mar piny moro amora ma gintiere. En gino ma medo kono pinje mag Afrika mondo mi odonji. Jolony weche mag siasa nyalo bedo gi paro mopogore, jomoko mano ok dwand shake nyalo wacho ni oyo gini ketho demokrasia koso gini timamo. Cleophas Oluoch, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende koro nyodhi e piny mar Nigeria kucho, kama wageno ni idhi jatend piny mancho yier Tinubu dhi chamo muma. To koro sechego embe koro nojiwo jotend pinje Afrika mar mondo mi yore mag mosruok ni mane mabro riwo oganda. Kowacho nang'o ni weche mag yiero ok en kwan, to en neno nang'o ni oganda nyaka bende mana okogo ni kura iriwogi gibedo kanya achiel, nikech duto gin jopinyno, jogo ma bende koro dwaro
ni mar mondo mi yud kony kowuok kuom piny owacho. Koro wacho ni mosruok miyo piny bedo kod kwe, piny ok bed kod achiedh nade mag siasa kata pogruok maka gi kacha. Ema koro jogi mar mondo mi giyie gitim mosruok. Mae nosetime piny mar Kenya kae kanotimo kod Raila Amolo Odinga higa mar 2018 mano miye kwe makare mano otayo tende tielo mar ariyo yo makare. Koro wacho ni winjruok kotim ma jopiny oriwre kamoro achiel, telo bede yo mayot kendo yore mag dongruok timre yo makare. Koro jogi kano nyiso gi nang'o kaka nonyiso jatend piny moyier mano mar Nigeria ni kaka owadgi maduong' e yore mag telo ni nosetelo ong'eyo weche makamagi. Koro jiwe ni kotimo weche makamagi dhi bedo makare piny mar Nigeria ma bende ncho bedo kod pogruok weche mag yiero. Aya kar kanyo be nyakoro mogi jwa mago matimo ite mar abich so mingi mathoth kaka koro piny owacho bedo kod luoro ni ponono Mungiki nyalo bedo ni duogo wach nyaka sani gichalo jok maromo nade. Waneno kae Maina Njenga mane en jatelo mano mar Mungiki mabende ne oseweyo. Sani en gi group moro manyien miluongo ni Amani Sasa. Amani Sasa ni ka wanyalo mana nene en kanyo gi jokanyo maromo 5,000 kiwacho ni sani gima gintie kata gin mana mar neno ni onyakwe kod mano bende mano mara iwacho ni dak makare kod oganda. Iwacho ni mano mar Peace and Unity Initiatives mane gimantiere kar kacha. Kata kamano jotelo mag sirkal wacho ni ma nyalo bedo ni en Mungiki ema duogo kendo kono oganda ni kik donje tibe machalo koda magi. Cleophas Oluoch wach makama biro nyaparo jatend mani wacho ni ne bene ne jatend kweth makama Maina Njenga nyiche ochwale nyim kwach kika kanchida dhoge mabende kan neno Kiambu Road log tich mar DCI kanyo ganda mathoth no dhi ochokre kanyo mabende koro ichichi mano kweth cha. Koro tok mano koro weche makamagi mag Mungiki nyicho chako wachre mabende nyi winjo jatend arita Kithure Kindike kanyo tie gwenge makocha nyo wacho ni jatelo mago mag siasa jotelo mora mora kiwango mora mora mabiro temo mar mondo mi ochwal weche mag Mungiki gi ni gibro rakre goda ahinya. Cleophas Oluoch kweth makama en kweth mokuong inyaparo kinde machien kacha kaka ne gisando jo Kenya malich ahinya. Cleophas Oluoch ni winjo kinde moko ka kweth makama noseni nomonjo ganda e gwenge makare Obangi mano ganda mathoth no wito ngimagi ka nomonj gi diero tieno mano negi. En kweth mosekelo rochruok mag arita pacho kae, kweth mane ne oked godo kinde tend Kibaki kanyo ma wachne norumo. Kore wacho ni kweth makama nendre ka gima koro limbo golo ng'ute burka mano yike na miwacho no nyalo duogo. Kore magimbe giwacho ni okibro yie mar mondo mi kweth ni oduogo nikech kweth ni en kweth mano kelo sand malita ahinya ne jo Kenya. Mano kaka kanyo koro magi jwa ngirange ne eite mara 14 eite mara 15 sigana no duto ntiere kar kanyo ibedo kod ng'eyo ni nyaka sani to koro gichopo kama chalo nade. Okinyi ma kawuono warango ni mana kama mondo miwakonie ni eite gi duto mano ite mara 14 kanyo nitiere cost of living kachiel koda ka taxation nitiere mago weche go mag cartoon angirange kanyi bede kod ng'eyo ni gin to gin gik mage matimore. Wadhi eite mar 20 kod auchiel mano sigana moro machielo mantiere kar kanyo koro mogo jwan kangi somo gazet mar The Standard iye kanyo nitie gazet machielo miwacho kanyo ni Health and Science mano bende angi nyalo yude e iye kanyo. To kata kopogore gi mano angi nyalo neno ni e iye koni gin gik mage manitiere maponono nyalo bedo kata ni kelo ne oganda e yo moro machiegni. Sani makoro nitiere moro nyakora moge jwang e ite mar 20 kod auchiel mane mantiere sigana moro makoro ineno kar kanyo. Governor mano mar bengi mano maduong' ma pacho ka CBK Central Bank of Kenya bende koro chopo kinde makoro onego bed ni koro wuok. Iwacho ni sani bende koro dhi bedo gi rombe mopogore makoro neno kanyo ni adieri sani nitiere pek mar ngima en gik mage ma odhi wego piny Kenya ka pare godo e kinde gi bende ka koro wacho kanyo ni bengi ma piny Kenya maduong' bende osego kenge ma opogore ma wacho ni kata kuti kuok e pisi uganda jo Kenya bro pare go. Cleophas Oluoch Patrick Njoroge koro dhi kendo bro pare kod weche mopogore kiwacho ni
piny mar Kenya kata kokadhe Central Bank kanyo osemedo nyaka hola ma piny Kenya timo oko mar mondo mi ochwal yorege mag dongruok achiel kod yore mopogore opogore mano koting'o nyaka chulo jotij piny owacho osara. Koro Cleophas Oluoch weche thoth ka en owuok to bende nitiere kinde ma bende koro nyiche nitiere gik moko ka manche piny owacho ka nyiche dwaro omenda mar mondo mi otimgo to nobedo gi paro mopogore nikech noneno ka piny Kenya koro kendo ne bedo kama tek kalure kod ngima moidho ma bende koro mako piny mafuanda. Koro Cleophas Oluoch odhi kama bende koro paro manoketo kata gigo manoketo kanyo koro yudo ka koro piny owacho masani temo mana mar dhi od bura mar mondo mi omede. Kineno kata omenda masani koro wachni mag wuodhe ma iketo ne jatend piny Kenya ne giketo omenda maromo milion 700 to koro piny owacho dwano omedo omenda machop bilion 2 mana kokadhe od bura ma kama gikwa od bura mar mondo mi omed wach ma kamano. Cleophas Oluoch osetiyo en koro dhi yweyo. Wacho ni koro kosetieko mare mano Patrick Njoroge bende gintiere kod nyasi gi mopogore opogore ma gibedo kata ka gitimo kachiel kod owadgi mano Anthony Muheria ma bende ne giwito mamagi mano miyo ma bende osebedo kanyo kuom higni malach ahinya ma bende oganda mawuok e diocese ma Nyeri osebedo kata ka bage alam makende e kanisa ma Cathedral kod alwora mare. Nyakoro moke jwang kama chiel warang ne gazet mar Daily Nation ka watieko sa oseromo kanyo sa 1:01 kendo watieko gazet mano mara Daily Nation. Wanene ite mokwongo ni ochalo nade e ite mokwongo kanyo kromo ke jwang ite mar 5 kanyo nitie sigana moro makoro wacho weche ma housing levy ne waserange gigo ma Raila Odinga kono jatend piny Kenya gi ma jatend piny Kenya kone wacho nade gine unstoppable. Raila koro kon kanyo kod William Ruto to Raila Odinga wacho nade Kenya kwanza nigi options adi ariyo face and listen to Kenyans winjo Kenya kata irangi ane ang'o mantie kata mondo mi obed thuolo mar winjo kata neno ng'anyo mapek madhi bedo e pacho kae. Okia Mtata bende wacho ni finance bill ni gik mathoth ahinya manie kae ma dhi ataro mar chik mano mipeke ite mar 5 gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Cleophas Oluoch gazet mar Daily Nation koro keto weche mathoth kanyo ma bende weche mono wasewuoye oshuru midwano juog jo Kenya. Koro wach mar kar Okia Mtata ni nyoro nyowuoyo sama nyo jatend piny Kenya nyo nitiere alama nyo tim Busia kucha lap ma Busia kama koro nyo kwayo jod bura mar mondo mi osir finance bill mar higa mar 2023 ni ma bende no penjo jo piny ni to ji adi man gi payslip dhano ting'o badi ni wan onge payslip to penjo ni ere maonge go koro no kono un muonge payslip wach mar juogo omenda modwano oger godo utegi bende bro mi ubed kod payslip to Okia Mtata bende kano chung wuoyo wacho nango osomo bilni morange kono yudo mathoth maricho ma koro no kwayo jatend piny Kenya mar mondo mi ong'iyane wachni makare ni koka man to odhi edoni no saiko bura modhi pedhe nyim do kama bende no onyiso jatend piny Kenya William Ruto ni jogo moluori jogo mitiyo kodo machiegni wuondi okonye adier koro Cleophas mane wach man kanyo yo kanyo mano ite mar 5 som gati ng'e mathoth gigo mano timore dichi manyo jakoro moke jwang bobe no asikelo ne gazet kar kae wacho kata nitiere red flag kar kae be nang'ano mana malo ma sabe ndo sirumo opio wandai koro wacho kar kanyo nitie chenro makelo cooking gas kata gas no mar tedo e sikunde okwayo mondo mi onone ni owuok kama chalo nade mano kama gintiere kar kanyo kiwacho ni mano bende koro en overboard en kanyo kod Godfrey Otsotsi mano senator ma Vihiga ka gichiwo lera machalo kamano mano ite mara 7 ang'isome kacha bede kod ng'eyo to nyakoro mo gijuan ka wantiere karka wadhi mana mapiyo piyo piny ka nitiere weche ma wacho ni Ruto 2 billion to Globetrot wacho ni koro ka nitie weche gi mag wuoth kata travels mopogore opogore ma jatend piny Kenya bende koro osebedo kacha katiyo ka koro wacho kanyo ni spending kai wacho ni presidency kende koro sitiyo kata gi wacho ni full year budget in 7 months ochalo nade mano sama wachope kar kanyo mia peke ite mar 4 kendo kanyo mantiere sigara no Eriko Keo Kizito ang'ena warango ite mar 4 e kinde mabiro kar kanyo tango minyalo wacho wiye mano mondi kapok wa tieke kata nikech ka ng'aduogo ka ng'ayo thuolo mar dok kendo iye kanyo Cleophas Oluoch kaka ineno bende kako kete kako ndik ni Ruto 2 billion to Globetrot Globetrot enang'o Globetrot iwacho ni en ng'ano mohero wuodhe ma
ka gi kacha e pinje maoko. Koro Ruto en jawuoth, iwacho ni kinde matin manosekawo telo ni osewuotho. Koro iwacho kanyo ni omenda manoket maromo bilion 700 ne gisetieko te kuom dweche 7. Koro iwacho nango masani bende oketnegi milion 700 ni mago mag wuodhe modhi timo. To kong'iye onone tin, koro kwayo od bura mar mondo mi omedo chop bilion 2 ma koro nyiso ni idhi med kanyo bilion 1.3 ma koro chop bilion 2. Koro kwayo od bura nikech migawo mar omenda to nokete nomiye milion 7 mar wuoth. Koro Ruto en jawuoth, mano kaka koro gaset nokete nikech wanyi Globetrot en ng'ano mohero wuoth ka gi kacha, ohero wuotho. To wacho ni koro sani kapono nomere nyaka bilion 2. Wacho jopiny ma pod biro chulo gima chalo kama nyaka Ramogi Jwang'. Waranga ne ite moro nitie ite mar 3. Ite mar 3 kata ka wadhi nyaka Ramogi Jwang', ite mar 43 weche mag tuke waduogo rango gi. Wacho kata ni Leicester City, Leeds kachel koda ka Soton bende koro ok dhi bedo season manyien. Mano mar league no, mano ma Ingereza. Tiende nango wadhi bedo kaka jolony weche mag adhula. Wadhi bedo kaka wanone yo makare. Mana bang' ka City Gazette sani wadonjo kode. Nitiere weche go mag revision mago mag KCP. Ahinya iwacho kanya geography paper 1. Gintiere iye ka gazette mar Daily Nation. So ane kaka chel koda kamano ma social studies CRE. Mago mag KCP, KCSE, and geography paper 1. Mane kama gintiere karkacha. Wadhi ane ite mar 3. Ite mar 3 nyaka Ramogi Jwang'. Tianga wacho kani nage no mondo mi athiedh jogo ma tuo. To sani an mana gi jok motho. Ma japuonjre ma puonjre bedo daktari. Kata kamano wacho kanyo ni nyinge Filinda Kamau jahigni 26. Mano mortician kata nyango toyo. Mano entiere kacha mochari no, mano mar kata kar kano ringre jogo motho. Mano mayudore Egerton University. Eroka wacho ni I desired to help heal the sick, but I now look after the dead. Mane kama uchope. Cleophas Nyadend ni notimo penj mar klas 12 higa mar 2014. Manedo grade mar C plane. Koro ne en kod lek mar mondo mino dhi tim nursing. To kane ng'iyo mar mondo dhi tim nursing to noyudo ka omenda mar dhi somo weche ma kamagi ne onge kalure kod dhier mano maka nyuola mare. Koro noneno kolandi ni nitiere tiegruok ma kar tiegruok mar Chiromo campus timo mar jogo ma loso ringre jogo motho kata mabero mago kuonde ma kano ringre. Koro ne obedo kod paro ma kamano manyiso min gi ni koro adwa dhi timo mae. To min gi nobedo kod peke dho chunye ni nyara ma to mane midwa dhi timo ni. To koro nosaye mos moe ma min gi noyie. Min gi kanosiyie mochulo na omenda nodhi kar tiegruok no. Ka nodhi kar tiegruok wacho ni odiochienge mokwongo ne kano ywayo dro kuonde mikane ringre ka. Ringre nodhi okier mogore piny. Mane giringo gi nyawari mane gintie godo. Koro Cleophas ne midhiero malich ahinya ka ringre nolwar piny moneno ni tomato chal nade ni. To kata kamano noduogo mo chunye mos mombre mos moduogo ma obedo ma odhi mbele kod tiegruok ma kamae. Cleophas Oluoch ni nene kata e TikTok koketo kanyo kaka sama entiere tich kuonde ma kano ringre go. Ka onyiso jo piny kata onyiso jo manyiri ni tich en tich. Koro iseyiero tich en ma tich kaka moko go ni koro ing'iyo godo. Cleophas Oluoch koro joma nyidendi bende nyalo tiyo tijno. Mane gima koro owacho kanyo. Onyalore. Nyaka Ramogi Jwang' yud gazette mar Daily Nation. Some gigi duto mantiere karakano. Walidho na lidha mondo ibede kod siso mar some koro ka intiere kar kae. Ite mar 45 43 kanya ng'ine kaka jotugo mag Leicester City omako mana chong gi. Gintiere mana kar ka. Gimako mana chong gi nyaka Ramogi Jwang'. Liga onyoso gi gini koro rumo. Gidok tuge league machielo mondo michak gidhi gichok chir giduo koro ka gitegno. Eri kokeo Kizito. Watieke gi kanyo. Weche thoth to ng'ama ber ni nyaka Ramogi Jwang' som mantiere kar ka mondo abed kod ng'eyo ni gik mage ma pod aludo chieng' ma kawuono. Koro tin wawegi kanyo juma manyien ne watim gik mwatimo kawuono. In kaka jaro mag Manchester United miya mana wach marimo gik ni mar aduogo ka gi jo Arsenal ka wantiere kar ka ng'en dakika odong' mana 3 kenda gibiro ka gisekore gidakonwa ni ang'o manotimore league.
Cleophas Oluoch lig norumo. Orumo kaka nwaseneno Manchester City kawe. Koro nitie namba 2 ma en Arsenal, namba 3 en Manchester United, wadhi e Champions League i season mabiro. Koro nang'eni namba 2 gi namba 3 kata namba mogik ok yudo kombe. To Manchester United noseyudo kombe mar Carabao modonje kabat. Koro kombe no kosedonjo, nitie moro bende milaro mar FA modhi laro gi Man City. Koro Manchester United dhi wuok matek ne ok wayiene Man City mar mondo mi ochokgi gi te. Koro wadhi rakre kodgi mageno ni gino nyalo donje kabat. Koro kodonje kabat, Manchester United wadhi bedo kod season maber moingo kata Arsenal manobedo namba 2. Aya. Erokamano, eri koke osewacho, an amedo ang'o? Manchester dhi kawo kombe di 2.